Ahinya kamirange kar ka, ma en rapar ma ODM chano timo ne Raila Odinga kiny entiere Homa Bay. Odiochieng' maluwe en Migori, nyocha nowuok Kilifi. Ka asetudra gi jo ing'e ni Homa Bay history mare gi Raila is a longer than any other county kuom jogo mong'eyo siasa mar jakom Raila Amolo Odinga. Homa Bay e one area ma i circles te ma jakom oseringe gin ema nyocha gin ga champion moloyo county moro amora. Koro nyalo bedo ni out of this gineno ni mondo gitim rapar mare. Gima ok ang'eyo ni bende gitimo consultations malong'o nikech wan gi Luo Council of Elders ok ang'e ni gichiwo report mane to wan gi the family. Gichiwo report mane ewi duond bura koso gichiwo report margi ewi ewi county? Choko liend Raila Amolo Odinga rapar. Ng'eny ma giwuoyo e rapar unless an ema kia dholuo. Unless an ema dholuo oywenya matin. Giwuoyo e rapar. To sani pod wan e mourning period. An ing'e ni an ga more of a researcher. Taneno ka university man gi interest especially ma ong'eyo somo gimiluongo ni phenomenal activities kata changes in human circle oseketo wach jaduong' Raila Amolo Odinga as a study ma study margi probably dhi kawo the journey in the biblical point of view to dhi kawo norms mag the church to dhi bedo married together nikech I believe ni kuom jowa ma pod nie book kata jowa mar in interest konyo piny in future yueyo mar jakom Raila Amolo Odinga en a study nikech ng'ama nong'eyo ni liel ni nyalo dhiyo this much onge ng'ama nong'eyo so koro watimo gimiluongo ni comparison sani wadwa ni study no okay the Catholics who are the mother church to wacho ni ng'ato nyalo bedo mourn for 40 days kibiro from joma no make a name in the formation mar Christianity nikech wa believe ni formation mar Christianity majorly wuok kuom od Jakobo tibono Jakobo be nobedo mourn almost 70 days 40 days in Egypt and 30 to kibiro kuom Musa mane wuoyo gi Nyasaye to bende no obedo mourn 30 days so wajakom ni people like us who are scholars would want to study into what is really in Jakom that the human race koro change ma ing'e sani ohingo kata cultural values mag Luo nikech Luo to wacho ng'ama dichuo konindo bang' ndalo ang'wen to iywa liel other ceremonies can continue or inyalo timgi within the 4 days jomodong' gin koro joma nyalo ywak chon to mar jakom ni koro is a study Icheni now we want to study Jakom no okay Jakom ni what made him to be loved this much moganda koganda dwa ywage nyaka koro chopo kama koro ji bende dwa ywage outside the home and that is the challenge here koro challenge ni sama gimobila ni obiro oyawo wi ji kaka wan joma are in the reading end nikech would want to know sani ng'eny gima wan concerned go en to kara who was Raila Amolo Odinga to Raila owuotho nade in this country what made Kenyans to love him so much what made Jakom to tieko wuodhe moko bedo president to achieve resting mare in line with the presidential accord. To kendo mare to koro kendo dhi machiegni nohingo nyaka joma osetiyo piny officially mowe tich officially. Kech pod iywage nyaka sani. And people are making inroads. Koro mae na study. To me, from where I sit, this is something that is teaching us so many things. That if we are good scholars, and mana ni university wa makaegi, wa frustrated to the extent ma gin giparo mano sara, kar thinking of this kind of things. Kech mae is like, how do we teach the world tomorrow? How will we treat our leaders? How do we need to have confidence with our leaders mwayiero? Wadwa bedo gi leaders ma careless, ma kwasoyiko to wayanyo. Koso wadwa bedo gi leaders ma kwasoyiko to wa respect. Mwanyalo kata chako nyathi, wanyalo chako oganda. Iluongo ni long live the king. This is where the prospect is. And I believe ni MCA ma Homa Bay ni kae. Nyocha advice ni gin go Tom Mboya Labour College. Gima I was expecting them ni gidhi gi girang joma timo sociology kata anthropology kata joma timo history as a subject now mondo gi bring in the human race of Raila Amolo Odinga gi compare with others. Jaramogi ni ka, Mboya ni ka, nikech Mboya inyalo winje kochopo sama itimo anniversary mare ndalo manotho ekiwinjo ni there was somebody called Tom Mboya. Agwingi is very little. Kenyatta, we have the national day mare. Wa recognize a national day wan godiochieng' ma be nothoe mwadhi keto maua. Probably Moi we may not have. So gigi nyisowa ni okay, Raila Amolo Odinga mok obedo president ni to President Ruto honour bomiye the highest award. Raila Odinga mok obedo president moyigo jolweny ni. Who was really Raila Amolo Odinga? And what made him makogo kura tiwacho ni kura ok oyombo with this population? Is it convincing? Did we relax as his supporters? What really made us not to earn what this guy got? This is the thing. Even Cleophas. My gima is the study that I see in the person called Raila Amolo Odinga.